Nyakorom gajwango kinyi majaber kamora mora mintiere machiegni ma en chenro mar Opogore kama tayo chenro ni nyinga Sharon Ongao. Kinyi makawuono wantiere gwenge mag currency mane kar chung'od bura Malang'ata buore Nairobi ka. King'iyo toka ing'eyo kit pok mabenda dwaro kiloni okinyi makawuono. Okinyi makawuono kit pok mabenda wakeloni en pok mano mar goro kendo keto picha e frames. Omise no frames Opogore to kaka antiere gi jal mabende osebedo katiyo kachakre higa mar 2013 arwakini machiegni inyalo mna moso ganda nyingi ng'a to iwuok e gwenge mage. Niluonga ni Pauline Awino Nyasa kwa Bondo. Gima nyalo wacho watimo kae waloso frames mag pichni to tijni nok wachako kae wachake higa mar 2003 Kibera Nairobi. Koro from kanyo nwatiyo to nok dhi maber ahinya nikech kastembe wa nok chopirwa iyo malong'o nikech kaka ung'eyo chon ne nderni onge maber mane donjo ei kama nwatiye. Koro nwawuok kanyo mane wadhi Karen Village. Karen Village kane wachope to nwayudo ot moro mane waketo room mana machalo kaka matu. Kore mane watiye tijni eri maloso frame gi. Kaka ne wachopo kanyo, tich ne dhi maber to bang'e Covid nobiro. Higa mar 2019. Koro kanyo tich nodok piny. Ma kata kastembe be nwaluso nikech nwabedo gi customer moko ma oko to kaka Covid koro noloro ne ji ok nyal biro. Koro kanyo nwayudo achiedh nade moro nochoponwa kanyo. Mar tich nodok piny modok kabisa. Ma nwabet mwachako waparo. Kech odno ne kichul pesa matin. Nichule siling 20,000 dwe ka dwe. Koro mar rent be nodhi mo accumulate. Koro noko donjonwa mwachako wago kwano machielo. Mwachako wadar go mwabiro currency kae. Koro currency ka kano wabire ema koro wadonjo ka e room ma wantien ichulo siling 15,000 to kae be nwatiyo maber nyaka kama koro wantieni to tich ne gima timre mamiyo tich ok dhi maber ahinya en ni wan kumopondo to nwaparo kaka nwaneno ka tich ok dhi maber nikech ok wan kama nena ahinya ema ne wawuok mwa paro Equity. Koro from kanyo kwan wadhi Equity to giluongo wa e trainings. Koro training mokwongo gipuonjo wa kaka wanyalo manage ourselves, kaka wanyalo timo recording, kaka wanyalo tiyo gi pesa yo maber. Gichako giluongo wa e training mar 2 kendo wachako wadhi. Kendo wabet piny gipuonjo wa kaka wanyalo tiyo kata kaka ginyalo boost wa gi loan. Koro nwawinjre mwawacho ni ber mondo wa dwar kuom gi holano mane gimiyowa. Mapoli nwacho ni ohala mabende usebedo kutimo bengi mar Equity osebedo kasiro. Equity osesiro wa maber nikech kaka nwakwa gi holano to ne gimiyowa. Mane waketo godo biashara modhi maber, matich odhi maber. Koro watiyo to waduoko, watiyo waduoko amount mane gimiyowa no gi muda mane gimiyowa mar chuleno. Mwachulo gi kamano wadhi mbele wadacha kamano. Bende nyiso ber tiegruok isecho ni customers kaka una mago mag bengi mar Equity osebedi kitiego ahinya nyaka luwore kod kit ohala. Ber tiegruok mane mosebedo kuyudo? Ber mwaseyudo training waseng'eyo kaka wa manage, kaka watiyo gi pesa. Kech seche moko nwanyalo ng'iewo materials to wang'iewo materials ma kara kudhi tiyo ahinya. Koro yudo ni materials moko wang'iewo to watiyo go mana matin to moko koro kendo wakana. Koro wang'eyo kaka wa balance. Koro wang'iewo gik moko kaka lure gi training mwayudo cha. Koro wang'eyo ni mae tiyo ga ahinya, mae ok tiga ahinya. Koro wang'e kaka watimo balancing, watimo record bini mwakata kwa dok chien to wang'iyo ni kayo onego wati kama nikech wan gi record. Bende nyalo mana lero ni Nyakorom gajwango ber mano mar tiyo gi pay bill ma bende customers osebedo ka chulo godo kopogore kar mana gi pesa aching'. Wan gi pay bill ma Equity kendo watiyo go kendo ber
customers bende ohero kamano nikech koro onge kaka cash seche moko kelo shida. Koro kaka conmen seche moko ng'ato nyalo biro ng'isi no dwa chuli achula direct e simu to kosechuli to chako reverse. Koro mano kata kopo ni en mabor kata kowacho no biro collect gino onyalo collect ndio to kochopo gi oko kacha to reverse pesa. Koro mano wayudo shida. Frames uloso usebendo kuwacha keni goro bendo goro koso nang'? Tijwa ni wano kwa gor. Nitiere artist kelonwa mana pichni. Wan tich mwatimo en mana loso frames mwaketo e picha mokelnwa. Koro gin gikelonwa kela picha margi. Picha no koro lure gi size mare. Ka en size maduong', size makati, koro nitie mana range moko gin nitie mapiny mogik moko 1,100 gi 200, 3,000 lure gi size mar picha mokelnwa no. Ohala no chakre higa mar 2003 nyaka sani higni osekadho 10 gi wiye. Ber ga chiedh nade bende ang'eni nitiere ohala kohala. Dwach ni ber mane Pauline museneno gi chiedh nade? Ber mosebedo nyaka nwachako ohala ni wasebet ka wayudo profit, although ni nitiere achiedh nade mage, lakini profit nitiere nikech kata before covid, kapok ne covid obiro nwanyalo chula rent maonge shida moro nikech ne nitie pesa ne donjo. Kech gigi wadil gi joma moko gin foreign tourists ohero pichni bila mogurgi. Koro bet gi chulo waga maber. Wanyalo chulo ot, wanyalo chulo jok matiyo nwa bende. Bende bure Nairobi ka kwang'io kata mna sectors mago motenre kod ohala kun kendu ma bende osebedo kata mna kuloso frames. Lakini piem chal nade bure ka? Piem nitiere nikech nitiere jok matiyo be tich mwatiyo ni. Koro seche moko gin gitiyo gi material mayudo yot. Koro ng'iso ni gibro go bei mapiny nikech materials ga giyudo ma moko quality gi ok beyo. Koro gikao gi bei mayot, ng'iso ni gin koro gidwa ni tijgi cha mondo dhia haraka. Koro gibro keto bei mapiny. Bende kopogore gi mana dwaro mar mondo mi lose kotenre kod materials ma bende utiyo godo, aneno ka kitgi opogore. Kido nitie mopogore kata materials go opogore. Nitiere materials moko ma waloso gi lewni kaka mag kitenge, to moko be nitie materials mopogore kaka muneno kani en mbao to koro ibo wire rangi. Koro ing'iyo rangi mar quality midwa wiro no ni en mane, nikech nitie moko minyalo wiro to ofade, oywere, onyalo wuok kata onyalo buko gimoro. Koro watiyo mana gi mbao, nitiere mbao ma light, nitiere kio bende ma light miloso go frame no ero. Kinde ka kinde ohala ka ng'ato timo nyaka timne marketing kata mna kaka uso ruoko kacha. Aken marketing utimo nade, mbui bende untie? Marketing marwa nitiere kaka watimo online, to moko bende watima isimu kaka wakete Facebook, WhatsApp status. Koro ka friends wa oneno to neno ka wan godo, to moko bende wang'isa friends wa physically kaka koro wanyalo wuok ka gi pichni moko to ng'iso friends na ni mae gima watimo ga. Ageni kono chako chenro makamano kunyiso kata mna nying kambi Pauline, kambi uniluongo nang'o, to bende mbui kentiere, mbui bende luongre nade? Nying mwatiyo go tijni iluonga ni Wanjala Framework. Wadak e piny mantiere nok mag tije, to tije mag lwedo osebedo ka konyo oganda mathoth. Ahinya rowere pacho kaka luore kod nok mag tije. Aken wach mane madiwach kotenre kod tij lwedo gi tiegruok. Bende utiego rowere kaendi? Nitiere kijende moko ma seche moko wabet ga godo. Nitie kijende ma nigi interest e tich kabila ni. Koro seche moko wabedo gi kijende moko wapuonjo gi kaka itiyo. Ma moko kuomgi wuok kuomwa koseng'eyo tich makata kowuok to ng'e loso frame gi yo maber. Paro mane madichuni rowere, nikech ang'ini nitiere moko kuom rowere ma bende somo to tich otamogi yudo to ginyalo timo tij lwedo. Lakini kaka miyo ma bende osebedo ka timo tij lwedo chakre higa mar 2003 nyaka sani, paro mane madichiwne oganda okinyi ma kawuono? Anyalo ng'isogi ni kik giyier tich kata mar lwedo, nikech tij lwedo en tich maber. Ok odhi kosti gik mang'eny ahinya. Koro kik giyier
tem mondo gibeda beda machiegni gi joma nyalo puonjo gi tij lwedo biro konyo gi e ngimagi mabiro. Bende kinde ka kinde jok maloso frames mana kaka un samoro nyalo dhi e udi tupimo tung'yo ne frames machal nade manyalo bedo maber gi od ng'ato. Aken mano bende utimo kaka Wanjala Frames? Nitie kuonde mwadhiye, wadhi wang'iso ng'ato ni kaka pichni midwa ni iketie frame ni, koro wang'ise frame maber gi kaka odwarono. Koro kaka wadhi e tijwa kae kama wantiere masani ni, nitiere challenges moko ma waneno bende. Kaka koro kama wantie ni wan kuma bor, ok wanere maber ahinya. Koro gombo marwa en ni kwa nyalo yudo space kamoro maneno maler, mane lela, ma jok moko nyalo yudo wa, kata joma kalo, ma ok ni customer wa wan go mapile ma usual ka ema yudo wa iye ka. To joma kalo ok yudwa mayot ahinya nikech wan kama opondo. Koro gombo marwa en ni ka wanyalo yudo kama nie thuolo maber to wanyalo dhi kanyo mondo koro wayud customer ma koni gi koni. Gima monowa en mana nitiere issues kidwaro space kama inyalo betie, onge udi moger ma permanent maber, to kuonde moko bende kidwa ni mondo idwar kata space mondo inyalo kata gero ot moro mitiye, to nitie processes mag city council, gik mang'eny. Koro mosemonowa, emomiyo pod wan kama opondoni. Bende frames aneno kuntiere godo mopogore opogore. Kinyiswa okenge mag loso frames kaka ntiere? Kaka frame mating'e lweta ni en frame maonge glass. En ok kete glass, iketa frame kende mar bao ni. Koro kaka mae en Sh2,500. Koro ka ng'ato nigi picha moro to nyala kelonwa. Koro wang'iyo ka en picha madwaro glass koso ok en madwar glass. Waketa frame no lure gi kaka en bo yiero. Seche moko nyalo yiero frame mopogore gi ma onyalo dwaro mar nanga, mar kitenge, to waketone. Mae nigi glass. Koro man gi glass ni bet opogre gi ma onge glass cha. Koro ka watiyo gi glass to watiyo gi bao bende mwaloso go frame ni eri. Koro kaka mae ni waloso ne ng'ato Sh1,200. Machielo bende waloso frame nyaka pichni kabila ki. Koko mae olose gi glass to kendo gi mbao. Koro mar glass ni sizes opogre gi machielo makwongo nyiso uchande, en bende wause mopogre gi macha, en Sh2,200. Wanyalo loso ne ng'ata frame kata e pinje madala kata kamoro amora. Koro ng'ato nyalo tiyo gi namba ma iyudo wae en 0720779415. Anuoyo kendo gi dho kizungu 0720779415. Pauline Waguni, erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende timo okinyi ma kawuono. Nyakorom gajiwange kanyo bende makelo e giko mano mar chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono naloso kanyo gi Pauline Juma, nyadende ma bende osebedo katimo kit pok makama chakre higa mar 2003. Entiere bura Nairobi e gwenge gi mag currency mantiere e kar chung'od bura Malang'ata. Namba mar ong'we yamo bende sechiwo kanyo ne yawa ma bende samoro dwaro tiegruok gi jogo eko bende de gomb mano mar mondo mi losnegi frames mopogore opogore. Geno mara ni yudo lessons kata mna puonj achiel ariyo adek minyalo ting'o e kit pok okinyi ma kawuono. Oritiuru masani, wanere kendo e chenro mar pok opogore ma bende biro ni e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod Sharon Ong'aw. Oritiuru masani.